Ang momiyo joma chon nohero bedo gi doho ahinya. Done joma chon ahero ini dwaro ni mondo timre nade. Joma sani ok joma chon mano wero. Mano ne kit luo. Kata kit jonabi. Kisomo muma donge yoro ka jonabi ne man gi mon. Mataragana. Ok en ma ok ne chi joma chon. Mano chik ji nyaka kawuono. Por kiero tibedo ga beda. Thoth ji sani aneno ka en achiel kendo nyithindo bende idwaro ni jomoko neno ni dak gi nyuol nyithindo matut, nyithindo ber mana ariyo. Mano to paro mar ng'ato kawuono no. Ma kawuono no to onge chik mondiki e luo. Ni ng'ato bedo gi nyithindo ariyo. Dhako ok ema medo ganda. Dhako nyako ni nyar ng'ati kawe biro kode dalani. Ok ing'eno oganda umedore. Ok ine medo kodgi oganda. To di ti nyuol kode nyithindo ariyo kende. Nyithindo ariyo to medo oganda ng'a. Kaka koro wan joluo. Population modok chien nikech timbe ma nyithindo koro donjo. Ng'ato nyuol nyathi achiel oluono rome rito. Ng'ato nyuol ariyo to oluono rome rito. Ni mane morome tero sikul. Sikul be ji dhiye te. Nike nyuol nyithindo nyaka gidhi sikul tere gibedo ofisa. Dala to ng'ama rito. Ok jok madhi e sikul moromo gine ma girito pacho. Kata go wete gi ofisa go ni oko gine ma girito jamni. Gine ma gichielo ng'iyo puothe madala ka. Joma kawuono wacho ni nyuol miromo rito. Nyithindo ok nyuol miromo rito. Nyithindo nyuol anyuola. Moyie donjo nyasore donjo. Moyie bedo gedo kisen bo beda. To nyasore go gine ma girito pacho. Iwinjo wach nyabora mo. Gin dala ka. Dala no kinya donje. Bai gi kidi ne mna krengo.